Zablon adon watiek kodi kapok adhi dala mar Homabay, lakini penjo na mogik en ni koro umiyo gi thuolo marom nade mondo mi gitim gik mane jopuonj dwaro. Maka bang' mano koko timore to dhi ng'any. En thuolo marom nade mumiyogi? En dweche ariyo, dwe achiel, dweche adek. Wamiyo the whole of this term nikech gimoro kaka CPG. Mano dweche adek. Career Progression Guidelines. TSC nyonde wacho kendgi kanye gi wacho ni wawe ng'anyo cha. Nye gi wacho kendgi ni gidhi review gini. Nikech wanyiso gini nitie job groups ma japuonj stagnated. Job group C2, job group C4, nitie job group C5. C5 ni onego beni gole. D1 mayo tingo jok mane gin ga deputies manomi job group N higni auchiel manokalo. Nyaka kawuono pod gi stagnated G1 kai. Alafu nitie discrimination gimiluongo ni pogruok e oshara. Iyudo ja C4 manie secondary chamo mshahara mopogore gi ja C4 manie primary. Mani luongo ni discrimination nango. Nikech ja primary cha ni koro en administrator, en principal, kata teacher, HOI, kata deputy. To ja secondary to uge ni en senior master. Pogruok go ema wadwaro no goal. Emomiyo wang'iyo gi angolo mar tiang'. Wawacho ni job group ni oken sani en elephant in the room, oken liech kende manie room, en nyaka rhino in the room, en ema nyaka deal kode. To korka medical cover to ma en gima onego tim gimiluongo ni ASAP, as soon as possible. Nikech jopuonj watho e hospitende mek public gi, jopuonj wagi ka pesa gi nosekaw. Koro ka JSS agiwacho ni JSS gidhi employee, gidhi ndiko gi teacher confirmation by January. Mano be wang'iyo. Korka CBA phase 2 nya gisendiko andendam. Lakini wadong gi CBA talks girito ni mondo kupeto kel demands go wadhi chiwo through Akelo Misori mondo koro wachak bet piny gi TSC wachak wuoyo about the CBA ma next year nikech chik wacho ni CBA ma higa manyien nyaka chak wach ne higa ma wantiere. Koro mago e gik maduong' manya wa discuss particularly promotion gi CPG gi medical cover. Magi gik maduong'. No wacho ni pesa ma ging'ado make loans ne giseore bank. Wase confirm ni mago giseore bank. Koro to give credit where it's due nitie mose chiu. To kata kamano duol ma TSC onego gol gik miluongo ni discrimination gi. Discrimination kata pogruok e msara kata michulo. Kisumu kae waseneno pogruok e msara miluongo ni enhanced house allowance mopogre kata e hardship miyudo ka nyakach gi muoroni yudo hardship to nyandok yudi. Magi gik duto ma wadwaro ni obed solved kata kwa keto moko miluongo ni irreducible minimums. Koro irreducible minimums go mago gik ma ok wanyal dok ni chien. Mago e gik manya wang'anyo ni. Koro manyaka wadhi wa explain jopuonjwa kata kok wawinjre gi gik manye yagorwa miluongo ni Akelo Misori nyotimo to koro wacho nyaka wa explain jopuonjwa ni nitie order organization ka organization nyaka there must be a command kata ginene command of regulations. Koro nyaka wanyiso ni uru kucha warit uru mondo koro ka gimoro timre marach to wabro luongo jopuonjwa dok ng'anyo. Pod ng'anyo no en enshrined e constitution. Ok otamwa dok ng'anyo. Sawa Zablon. Gik ma TSC nyowacho gi ok otim. Erokamano Zablon.